Tuke tim mar Nairobi City Stars nodhi nyime gorako kata kobedo ni lig mar FKF ni e yueyo mar jumbe 3. Kocha mar timno Nicholas Muyoti owacho ni gibiro tiyo gi thuolo mar yueyo mar loso kata loso kuonde ma ok osedhi maber nyaka ne season manyien ne chakre. Muyoti wacho ni joloyo mag timno ok osebedo mabith kaka dwarore, kolero ni gigeto neno ni timno okaw thuolo maber ka lig ochopo e giko mare. City Stars notieko e thuolo mar 6 e season mokalo. Basically, we are looking into doing an improved performance from last season. We didn't do quite well as we expected. We expected to be at least top 5. We did number 6. I think this is an area that I think we can improve. So this season we're working on to do a better season, basically better than number 6.